Kisumu oriwore kod kambi mar Safaricom mar choko osuru e yo manyasani. Chenro no igeno ni biro keto ne jo ohala kod jodak ma Kisumu lwasi makare mar chulo osuru. Kane gitwak kod Ramogi TV, Gavana ma Kisumu Ayanga no sani wacho ni gisedino rode ne weche mag mibadhi kod kuo mar omenda. Wach mane osir kod jatelo mar ohala e kambi mar Safaricom Cynthia Kropak. Kaluwore kod nonro mosebedo ka igolo kod apisi mar janon buge mar omenda mag piny owacho, rode makelo lal mag omenda e kind choko osuru mag counties gin moko kuom gigo mamiyo counties omenda gilal piyo kendo tamogi chopo e geta margi. This is bringing a Kenyan-made, locally made solution that is helping counties address a challenging issue in collecting unstructured revenues. This system is state-of-the-art because it provides data on a real-time basis, because now there is access to information, allowing the county to provide services fairly and equitably to all citizens very conveniently. Wabiro ka giteko uloji mang'eny kawuono mokelnwa gi Safaricom mondo wanyis jo Kisumu County ni sani wasedionga okang' moro mamalo kuom choko pesa mondo pesa kik kwal, mondo odonje aguch mar county ma Kisumu, wakonjego kwagero county ma Kisumu. Gini osenyisowa jowagi watere fil ni choko pesa koduogo ka giduogo to giduogo sing moko matin to wang'e ni choko mang'eny moingo kanyo. Sani wan gi turbim ma kata ka no teri ni di Kibuye ni di choko pesa to wang'i to wayudo ni madho kong'o airport kucha wagoli e tich mara moja ama sivyo.